ongere kaka Otis Janam. Kwalo se matin kotende kod Otis Janam. Otis Janam en sinema mamit mane waloso. No shoot last year Rusinga Island. It is set in the 90s en kuom nyako miluongo ni Api to yuwe miluongo ni Otis Janam. Otis Janam story ni en about boat racing. Koro Otis Janam oyudo nyako ni nikech en mowin boat race. But e gweng ka ji ong'eyo ni Otis laziest man ni pok ma nyap makoro nyap mokalo. Lakini kuom wuon nyako ni nikech en jaradieri owacho ni we amiya mi Otis nyara nikech nasewacho ni ng'ato moloyo piem yie ema dhi miyo nyako. Lakini bang'e Otis ka wuon nyako ni osetho, Otis okawo mwandu oketho omedo mon ochamo jaraha lich. Gini jachan koyudo pesa chamo nikech okia kuma oyaye. Otis ochamo koro nyaka biashara nyako ni olwaro piny, lakini koro nitiere yie piem yiedhi machielo makoro moyiene mon mondo otim. Ting'eni kit waluo ko yiene mon mondo otim ang'o mondo donje wach kwang'o yie. Kata mane washoot movie ni eri Rusinga nobedo matek ma jodongo nokono ni ka timore kamano to koro oken kitwa gi timbewa nyaka ket speedboat ka nikech jogi kodonjo pi kawuono matiende kawuono kwadhi yudo rech moromo ok wadhi yudo omena moromo to kata mana yie magidonjo godo ni nyalo lokore. Koro ing'ini noketo speedboat kanyo, lakini berne ni washoot movie watieko to tarik 27 next week Wednesday, this week Wednesday, 27th March, wadhi bedo gi sinema ni kwa kete screen maduong' KICC, to wadwaro ni mondo ji te obi, wadhi chajo 2,000 ka ino jaluo ma kawaida. Lakini kiparo ni ino kin kawaida nikech joluo kohero bedo kawaida. Koro VIP cha, machalo koro 4,900. Lakini ja VIP achiel mano 2,000. To wakwayo ni mondo chop kanyo iro chon sa 11 ubel gimoro matin asto sa achiel wang'e to watengo sinema. To kata karu ka wabiro kele. Erokamano ahinya. To tickets momondo. Ing'eni be nitie tickets momondo ma samoro johera magwa maneno chenro ma kawuono na miyogi kata mana manono. Anyalo chiwo ticket achiel kawuono nikech wacho nikech koro ok dang' atamra, lakini adwaro chiwo ticket achiel. Maybe ng'ato nokona kata jathum achiel mane ma ower ginene Otis Janam ka. Jathum man nikech wantiere gi jothumbe 3 ng'at ma owacho mokwongo ka iluwaga kata chaka ma ing'eni wawuoyo e mbui ka iluwaga e mbui ing'eni jothum 3 oloso were mwatiyo godo Otis Janam gin jothumbe madholuo wacho no kata achiel. Erokamano ahinya Dr. Zippy. En mana ni sa emo ng'ado wadina hero mar dhi nyime gi twak makama kata kamano nyaka dhi nyime gi weche manyien. Koro kaka Dr. Zippy osewacho ka ne secho jathum mower kanyo e Otis Janam ne to biro bedo kwa miyo gi otiko kapok idhi ot mano ng'at achiel nyinge no obro kelo we amiya ariyo dipoko wuotho gi jabathe nikech ka dichuo yudo kata dhako yudo koro mobi kende koro amiyo gi ariyo to lakini ariyo gi dhi ne ng'at achiel ok ji ariyo opogore lakini kata Ramogi ka wabro kelonu godo bang' Easter bang'e kucho wabro kelonu godo asto kwatieko premier tich adek wabro tero Anga Diamond Plaza e sinema kuro ero ubro neno sinema ni chake Friday and my movies Africa. Wadwaro ni sinema ni ji one kaka Homa Bay chalo. Homa Bay ber malich. Erokamano ahinya. To gima ber ni Homa Bay bethura.